Dhi dala gi dong e tich kae Meshack Odede ang'e dong thuolo madekare kende tatieko kar kae mondo awinj paro uduto. Japiny mago ombulu depo ni ene muketo jatelo man gi mibadhi ni kata machilo ni mieno to pod odhi mana nyime japiny maneno chenro sani Cleophas kama problem nitie e Kenya ka sani gi wabunge ma ok mag Luoland kende wabunge te across the country en wach CDF achiel ni mokwongo japiny sani timo judgment mare kata jajo ng'amo dwa yiero based on CDF ma en samoro 100 to 150 million per constituency. Ere kaka dang ikonya kitiyo maber gi 150 million e constituency tiwe 4 trillion karuto lalgo kocha. Ere kaka ikonya kaka japiny. So mae monyaka wasieme wang jopiny ni afadhali kata koro 150 million me constituency na no lal to 4 trillion to tiyo maber motere agriculture tiyo motere health otiyo motere education otiyo nikech ma koro miyo samwa dhi yiero tok wayier jok moningo los chike kendo moko koro wuok mathianwa kata ni gin kisungu mang'eny miwacho go ok gidich go gin gitiyo ne jopiny to tiyo ne japiny gang'o gi milion 100 cha kende to mbunge achiel ma bende iwacho notiyo maber ma giwuok gimbe gibi ma giparate themselves ka giwacho ni an mbunge motiyo maber namba 1 e Kenya te kata namba 2 to agulu no to kopo ni Auditor General of wae matin ni mibadhi moro nowuok to gichikore giwacho ni CDF nigi management committee mare en onge en mana oversight en patron. Ere kaka nyalo bedo patron e agulu ma oversight? Ere kaka dang wabed gi yie omiyo jopinye ma koro nigi makosa ka wadhi yiero wang'ni to kik ilieknwa ni ng'ani otiyo gi CDF maber tij ng'ano ok en CDF nikech kata ebe giwuok kata nyoro ko kamoro nyoni karuka kawacho ni CDF ok margi gin nitie management mar CDF koro wayier jok manyalo loso chike to gi jok manyalo ng'iyo kaka pes jo Kenya tiyo. Erokamano Meshack Odede.